Mawuok e boma ma Embu nitiere kod mor tok wuon oraka magero tesend nyamburko moro chiwo thuolo mag tije maromo atamalo 90 ne joma mine. En okang' ma mine mawuok e alworano morgo ka giwacho ni en achiel kuom yore mago mag jiwo mine ka koro gimedo ni gintiere kod lony mar tiyo tijego. Kane oloso gi jofwambo e kar gedono, achiel kuom jotijego Emily Wangari owacho ni entiere gi lony e weche mag gedo nikech nochako tijno higa mar 2010. Wangari ojiwo mine mondo mi kik luor tiyo tije mjengo kaluwore ni en sekta momewo kendo chudo berie. Florence Rwamba bende onyiso mor kowacho ni ji koro otise ni dichuo kaluwore kod tich makare motiyo e gedo. Jatend migawo mar yore wuoth kod gedo e kaunti ma Embu Elijah Mugo owacho ni kwan mar mine ni malo e kaunti no kendo miyo gi tije biro kelo dongruok. Na by the end of the day ama mwisho wa siku kana wanalipwa ama namna gani? Hii kazi ya mama tumepitia mambo mengi sana juu kama wanaume walikuwa na tudharau sana, wanaona kama mama akipewa wax akate suma hawezi kukata, na kwa saa hii tunakata, tunakoroga, tunasoma hiyo simiti, tunapepa simiti. Kama ni nyumba tunaianzia pale chini kuchimba hiyo msingi, tunaipima, ikikuja kukaguliwa inapatwa iko sawa. Na ninafanya kazi ya kokoto, mawe, mjengo, kukoroga. Hiyo ndo tunafanya hiyo kazi, na tunaomba tena tupewe yoyote ile itaonekana tutafanya. Ilinivutia kufanya hizi kazi za mjengo juu sasa hakuna kazi zingine zinapatikana za mjengo, ndo tunaona hata sisi wamama tuingie kwa mjengo, na Mungu akatubariki tukaweza za kazi za mjengo. Mimi nilikuwa na shida mingi sana juu msichana yangu alikuwa ameitwa Ndagaya, nikakosa mpaka school fees, na tangu nianze hii kazi naweza kumlipia na anasoma vizuri, na nataka kuambia wale wamama wako nyumbani wanasema hawawezi fanya kazi, wanachagua hii, wanachagua hii, wakuje hapa. Kensta anapeana kazi, achagui wewe ni mama ama wewe ni mwanaume, anasema kwake kazi ni kazi. Ajira imekuwa ni shinda kabisa, na sisi tumesema lazima tupatie vijana wetu pia nafasi katika mijengo, na ukiangalia pia wanawake, akina mama, wasichana wadogo huwanga wanawachwa nyuma katika mijengo. Kwa hivyo katika ile hali ya gender balance and equity tumesema lazima tushirikishe